needs you now more than before. This country needs Baba now more than before. And allow me to ask the membership of the party by ODM. Niwa chunguru kanyakla gibaba mondo babo konpin weche dhima rach kamora mora nyakadala gijagot cha wakuno sani waneno kod wangwa kao kamano to Nyasaye ket chuna kabongo kamaber. Ero kamano. Akwangwano, Your Excellency, the only president that we know ne wanie function mora dala mar Kericho. Koro mi wachopo mode komatin. Jo ODM untie. ODM. Wabiro kawuono mondo wago ne owadwa manyoja ODM motelo ne county ma Migori oriti. Aneno ka ji obiro mang'eny ahinya makabongo nang'eyo at a personal level kendo asebedo kode buche mang'eny ahinya. Omiyo akawo thuoloni e lo county government ma Kisumo koora gi governor marwa Professor Peter Nyang'nyong'o mondo wakel mos marwa makende ne familia mar Makabongo to gi jo Migori duto. Agoyo mos ahinya bende kanisa. Ananja kopere ema nika bende matimo nyasi.